Uru nyikwara moga jwang, erokamano ahinya Victor kuom luonga mondo abi ka. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Aneno kiwuotho gi Patricia. Patricia oyawore. Wawuotho gi Patricia Ndede. Erokamano. Erokamano ahinya. En communication marwa mag genene, NUPEA. NUPEA en Nuclear Power and Energy Agency mar sirikal ma Kenya. To tije maduong' en ang'o? Tijwa maduong' kaka nitie Energy Act ma higa mar 2019 en ni giwacho ni implement nuclear energy program of the government. Tiende ni kao nuclear energy mondo walosgo stima ne jo Kenya. Mar ariyo, wan gi tich mar education gi research. Tiende ni en puonjo ji to gitimo nonro. Kaka gima koro biro timo ka sani ni. Mano gimonego watim ni puonj ne ji. Wapuonjo ji kaka wawuoyo e radio kama, to bende wapuonjo ji kata university. Nitie ji ma wapuonjo mondo koro gibed gi jok manyalo tiyo nuclear. To kendo gitimo research mar nuclear no. Mantie gimoro ni research reactor. Ma wabiro gero machiegni. Ma konza ka koso wabiro gero moro konza. To moro bende wan gi MOU ma watimo gi Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology. Ma bende wanyalo timo kamano. Wadwaro ni mondo waket program kuno ma puonjo ji nuclear engineering. Wawuoyo kodgi. Mondo koro ka wan gi nuclear Kenya kae, to koro wabedo gi kaka jok manyalo tiyo kuno ero. Erokamano ahinya. Professor, erokamano ahinya kuom lero NUPEA ni. Nuclear ni en ang'o? Nuclear mane penjo maduong' machando ji maka chieng' ka ne Siaya nawinjo ka piny moro kane jafwambo mar wuoyo kode ni en nuclear kowinjore ong'e mani en bom. Yes. Nuclear ni yes. Kane wasomo chemistry gi physics. Donge ne